Awinjo bende kiwacho kanyo ni samoro ka maandamano dhi mbele e piny to dongruok bedo matek. Ere gimineno? Ponono ni maandamano ni okochung. Kae to piny owacho bo osewacho ni onge mosruok moro amora ma gidwaro gi josiasa mag Azimio ma bende bago ng'anyo makama. Bende nitiere kinde ma Kenya onjo bed ni geno ni ochung' ma pacho ka bro losore. Seche ma bende Kenya koro chung, jotelo koro chung tesre ma ok gidwar winjo wach moro amora. Ineno ka koro chal ka gima gidwa temo ni to ng'ama nigi teko moloyo. Ka bende no kawuono kata obila ni tiyo gi teko moloyo ng'at achiel onegi nyaka kaunti ma Kisumu. Ineno ka wadhi kama chal nade kichu. Atimo mos ne jok ma owito ngimagi kata jok ma ohinyore maandamano motimore, kendo naneno kata ka jogeu jo media weteu moko bende naneno ka nitie ka nohinyore gik moko lal. But mano e maandamano ma kaka gitimore nikech ing'e sama ji owuok e udi, jakom nyalo luongo joge mondo bi, to onge ng'ama ichuno mondo bi, to gibiro kendgi. Sama ji obiro e maandamano ok ing'e ni gibiro gi paro mane. Jomoko inyalo yudo ni samoro kuma nodhi e tich olor, nyoro nonindo kech, kata wik mokalo mane maandamano timore ne otimo ng'owa, ne okoso tich to nonindo kech. Koro kawuono be maandamano nitie to wacho ni ok odhi nindo kech. Okay? Nikech kamotiye koda otiyo mana industry koda otiyo mana town kamotiye olor, to samoro magi jok matiyo pile to wuok gotongo mare, otiyo tugo gotongo mare kodhi ong'iew chiemo. Chieng' maandamano ginonge sama owuok nodhi nikech onge kama gidhi riede ni koro ichulogi pesa ma dine giyudo ka dine gidhi tich. Omiyo jogi ndi kapok odok e udi onge ng'anya yie nindo kech ndalo ariyo to en gi joge gi nyithinde. Obiro temo matek kako nyalo ni mondo at least odoge gi gimoro. Koro mano endi backside mar maandamano ni endi nikech and then mar ariyo en ni ka wadhi tiyo ndalo adek kuom wik ka wik, tiende ni ndalo juma nigi ndalo abich, koro kwa tiyo ndalo adek en tiende mano tiyo 60% of e juma. Koro ka in ng'ama ichulo msara kaka siling 30,000 kuom dwe ka dwe, jatendi nigi teko mar golo atamalo 40 nikech kuom dwe ok itiyo 40%. Atamalo mar 40 ok itiyo, ochuli mana mar 60. Koro kane chamo siling 30,000 ikri ne chamo siling 18,000. Okay? In gi nyithindo madhi e skul, samoro in gi loan monengi chul. Koro gini endi en gi yore mang'eny ma omono godo chumi mar Kenya dongo. To gimonengo warangi to ang'o makelo maandamano en ang'o? Awinjo kiwacho ni kidienje ariyo giwacho ni onge handshake, ji ok bi mosore. To aparo ni sama ji andamana to gidwaro mondo ji ochik itgi, gidwaro mondo sirikal ochik itgi ni gin gi ywak mane. To ka sirikal do winjo ywaku, tiende ni nyaka ang' ukete lwase moro maber munyalo bedo godo piny. Mane tie maandamano idwa ni mondo winji ywakwa. To bende no ka ywak gidhi winji samsa pachoka.